Jogo mochung'ne rito alwora e kaunti ma Homa Bay dwa ni chenro mar puro chele ma sani sirikal dhigo nyime alwora mar kar thidhna ma Ondago e kar chung'od bura ma Karachuonyo tayo makare kendo mondo mi odonjre gi kar thidhnano manyalo miyo winyo ma osebedo ka ojot e dar chuth. Alabich ni giler koa e kaunti ma Homa Bay. Ma Ondago ma yudore ka chud bura ma Karachuonyo ne sirikal oyango higa mag 1997 kaka kar rito winy kendo e kinde machon winy mag flamingo nosebedo ka jot e kar thidhnano. Sirikal mamalo kokalo e duol mochung'ne dongruok e alwora mar Nam Lolwe Lake Basin Development Authority gisani dhi nyime gi jiwo motegno pith mar ochele puothe mokiyo kod Ondago gi dwaro mating'o malo pur mar ochele e bwo chenro mar kepi e puothe mar Kimera Oluch. Jogo mochung'ne rito alwora e kaunti ma Homa Bay hotelegi jakom alwora makare CBO Willis Omulo jiwo sirikal ni doko ni chenro mar pur dhi nyime alwora mar Ondago to kar thidhnano kik donjruok go manyalo miyo winy mosebedo ka bworo kanyo dar chuth. Nwabiro mondo identify gaps, alafu gaps gi wang'i kaka onego bed ni wadino gi mondo walosi a healthy coexistence mar development gi environment. Communities okopuro wetland, communities opuro puothe gi giwegi. Kenya en achiel kuom pinje mane ne odonje wach mar rito kode thidhna under Ramsar Convention. Kendo under Ramsar Convention wawacho ni kwa rito thidhna gi to waduoko atamalo mek hinyruok me kor lwasi piny. Koro mane momiyo nwa bedo piny kod jopur kod stakeholders mondo ng'ato ka ng'ato gi lonyne wabi mondo wakonja piny mondo ging'i ni to kata kobedo ni wachako timo pur ei puothegi motenore kod Ondago wetland to gin gund pur mage mondo bed ni gitimo to ere kaka onego bed ni gitimo gi mondo kik gikel hinyruok e kindgi kod alwora. E romo margi manokelo kanyakla jopur me alworano wacho ni kar thidhnano onego med riti kaga jiwo jopur mane omi thuolo mar timo puro ochele alwora ma Ondago mondo kik donjre e thidhnano ne gipuro. Conservation is not a single person's work, but it requires a collaborative engagement and each and every person has a role to play. Cranes are important in the ecosystem. They are keystone species and they are indicator species of wetland health. So whenever we see them in our wetlands, it indicates that that environment is good, and so that is why we need to conserve them. Ruoth magweng'no kaachiel kod moko kuom jopur mano yoro e kinde romo makamano ne ok dwaro nitie mondo mi jopur tiegruok makende e wi kaka ginyalo rito winy mabiro thidhnano e kinde ma gidhi nyime kod pur e alworano. Gima timore nikech kaluwore kod winy nikech pod ng'eyo mang'eny onge kuom winy, pod ibiro med puonj jopiny mang'eny kuom winy mondo koro gibed gi ng'eyo kata ging'eyo kaka irito winy at the same time bende gipuro, koro gipuro to winy bende nitiere. Kendo gipuonjowa matut gima onego watim gi gima ok onego watim mondo ngima gigo dhi nyime to agriculture wabedo dhi nyime. Puonjowa kaka wanyalo dak kod gigo sama koro pur gini omiyo tich makanyo to dhi nyime, koro wawinjore kendo gibiro duogo mondo kaka maendeleo makanyo dhi nyime obiro bedo ka gibe ging'iyo kendo gimiyo wa advice mondo gik manyocha nitiere kuonde chon kik wawitgi kendo kik gilal, to kata kwa pod wan kodgi kar site mar tich kanyo to wadhi mana kodgi maber. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.